ji kirango chik ma wan go e katiba wa to rach to ok onego bed ni gin ema koro gichako ka gipogogi. Kendo owacho ni gipogogi kulingana gi opinion polls mag ma osetim. Opinion polls mitimo Kenya kae en opinion polls ming'iewo ma ibro yudo ni maybe Wajackoyah gi Mwaure onge gi pesa machal gi ma Raila nigo koso Ruto nigo. Ema samoro amora kiwinjo opinion poll ogol, ibro winjo ka Ruto wacho ni mano to jok ema ong'iewo. Ka moro ogolo Ruto ni mbele, ibro yudo jo Azimio wacho ni macha to Ruto ong'iewo opinion polls go. Koro kidwa luwo aluwa gigo, ibro yudo ni kata kitiyo gi opinion polls pod discriminate, nikech nitie joma nigo to nitie joma onge go. To opinion polls Kenya kae wang'eyo kaka kaka gitimo ga opinion polls. Kendo kiwinjo kaka Eric nyisowa ni ati wach time ni gin mana gi gionge gi time mang'eny. Dakika 90. 90 kende. Onge ng'ama owacho ni nyaka uti atiya gi nyaka utwak atwaka, uket twak achiel kende. Kirango pinje kaka America, giketo kata twak adek for presidential nominees. Koro ok inyal wacho ni ati in idwa keto aketa achiel. Onge kama ochikgi ni nyaka uket aketa twak achiel. Ma kochopo kama gineno ni jogi gin ji ang'wen to maybe dakika 90 no ok dhi romo, ginyalo keto twak no didek. Maybe nonego bed ni wasetimo moro, maybe watimo moro sani to moro maybe watimo kata week mabiro ni. Maonge gi, mochuno gi ni nyaka giket aketa twak achiel ka mano dhi discriminate on jomoko mantie mabe lara alara komachielo ma gimanyono. Kendo sama Eric nyisowa ni nitie ginyiso jogi topics monego ma gidhi golo penjgi kuom topics go. Mano gima rach kabisa, nikech iyudo mano ema koro iyudo ni Raila wacho ni ang'o momiyo onge topic mar kwelo kae, onge ang'o momiyo onge topic mar corruption. Iyudo Ruto wacho ni an ok adwa topic mar corruption. Koro giyiero, to mano e gima rach, nikech topics gi onego bed ni jofwambo gi ema koro nigo. Gin ema koro Ma ok ging'eyo. ginyis, Ok ginyis ang'o jotelo momiyo go. Inyisogi. Gin jotelo monego bed ni ging'e. Kopenjgi kaka owacho maber, onego ipenji, nikech topics ma gidhi penjogi gin topics ma ordinarily gik ma affect jopiny. Moko onego bed ni koro nyaka imi ng'ato leakage chon mondo ati obed gi question no. Mar adek, kama ochopo kama inyisowa ni ati nitie kaka owacho ni ati gitemo pimo kaka ng'ato nyalo duoko penj within the time ma omigi, kata ka en dakika 2, kata ka en dakika 1.5. Onge kama iseyudo ni ng'ato koseyier ni en jatend Kenya ni imiye dakika 2 mondo olos. Onge kuma isewinjo kata Raila Odinga, onge ng'ama osechike ni los within 2 minutes, onge. Nikech koseyieri in gi thuolo mar loso gi jogi, to onge ng'ama nyalo keto ni chik ni nyaka ilos within 2 minutes. Ma ka mano e gima gipimo, mano to koro gidhi gin wrong, nikech magi josiasa. Jasiasa to loso ga, ok inyal pimo ne time, but ka ipenjo penjo moro maber, nyaka imiye time ma, kata ka imiye dakika 5 mondo otem loso gi jopiny, otem duoko penjno maber ma ko ok oduoko within 5 minutes, mano to sawa. But ok inyal miyo ipenjo ng'ato penj moro matek mapek ma very important, then imiye mana dakika 2, to kochopo kata dakika 2 no to in ineno ni ng'ani pok otieko duokowa maber, to no notemo pod ne sano e sama ochopo kama koro weche ochwakore maber ema koro idwa ng'ade, to ok idwa medo ne kata seconds 2, kata ok idwa nyise ni we wamedi mana 30 seconds itiek, in ing'ade ang'ada kanyo, mano ikoso ne jopiny. Eric owacho ni gimiyogi sa machuok mar mondo mi gitem nono ka bende gin jogo ma bende wigi nyalo kwanyo kata nyalo paro mapiyo piyo, kaluwore ni bedo jatend piny Kenya, itelo ne piny Kenya e weche mopogore opogore. Kata kamano, ka wadhi mbele e weche gi mag topics kata weche ma bende ibiro daye dho jolar kom tend piny Kenya odiochieng' ma kawuono, wantiere kod wachno ma bende Raila owacho ni ok obi chopo kacha kaluwore ni kok omul wechego mag mibadhi. Wantiere kanyo kod wechego mag bidhruok kata integrity, mago ma bende gin weche ma bende Ruto ok dwa ni olose mano e twak ma kawuono. Weche ma kamago, un kaka jogo ma bende opango twak ma kamano eri, keto twak ma kawuono ni e yo machalo nade, kaluwore ni wechego mag mibadhi, wechego mag bidhruok gin wechego ma jo Kenya nyalo gombo kod ng'eyo mar winjo kaka jogo ma laro kom tend piny Kenya ponono biro kedo godo ka gibedo kapo ni giyombe ng'wech mar laro kom tend Kenya. Erokamano Joyce. Gima mokwongo adwa nyiso wakili ni e telo. Kendo gima chandowa e Kenya kae en telo marach. Telo marach en achaya. To achaya chakre ni samoro ok in jatelo mok rit sa. Iluongo bura saa 3 To in tibiro sa emilewo. dilewo ibiro saa 6. Omiyi thuolo ma mondo irom gi welo tidwa budho gi welo go the whole day to gik moko kethore kamoro monego bed ni dwari. Koro wadwaro ng'ama jatelo mokwongo gimiluongo ni discipline gi time management ber gi telo. Nikech gima chandowa e pacho kae en telo marach. Mar ariyo, nitiere gimoro kendo e weche mag telo nitie gimiluongo ni equity gi equality. Wakili nowuoyo about equality to ka itiyo gi equity wang'eyo ni equity en gimoro mimiyi kama inyalo. To mano e gima nie telo. Kata kidhi holo pesa e bengi ok ibi miyi ni wan kodi Joyce wan dhano kendo waromre idhi miwa hola moromo. Ibiro ng'isi ni Joyce in kaluwore gi pek mari inyalo yudo ma. Eri kaluwore gi pek mari inyalo yudo. Mago e telo mwatemo keto e pacho ka. Mogik, wach topics. Topics wan ema wayiero. Ok wabi yie ne jasiasa ni jasiasa yieronwa topic. Nikech wang'eyo ni kawasemiyi topic, kawasekelo telo maber, ema wacho ni watemo ng'iyo bith mar jotelo madwa bedo jotendwa. Kwaseketo ni wadwa wuoyo e topic mar telo maber kata mwaluongo ni governance. In ma koro onego inyiswa ni ka wadwa kelo telo maber, nikech telo maber no olach. In ma koro nyaka ikete maber ni adwa wuoyo e wach mibadhi. Adwa wuoyo e wach chik maber. Adwa wuoyo e wach ng'ama rito mwandu jopiny. Mano emoyieni. Kowacho ni wadwa wuoyo e wach somo, in ma koro nyaka iyang ne jopiny ni to kowe weche mag somo wadhi timo. Wadwa wuoyo e weche mag thieth. Mago nikech en topic malach. Emomiyo ne wacho ni ok mi jota ratiro mag twak penjo mondiki e kalatas nikech mano emimiyo imiyo joka. Koro ineno ka mano ema nochando kata Rigathi Gachagua nikech nosemigi ba gikram mondiki e kalatas. Koro sama omiye penjo to iyudo ka en penjo mane okia. Mano ok no expect nosekram. Koro chuno nyaka ogol mwa Kenya osom. Mano e gik mwatemo pimo. Koro jopiny en koro mano ema dong' gi jopiny ni to jopiny ma koro timo judgment to jatelo ma ipenjo penjo to wuotho mana kalatas e ofuko no. Be en jatelo manyalo ywayo yamo mapiyo piyo. To ma jatelo mipenje to oseng'eyo ni ma ema idwa wuoye. En ng'ama ong'eyo manifesto mag gi ma ok odwa straight question. Koro mago e gik mwatemo ng'iyo kendo mwatemo neno jopiny mondo one gi wang'gi ni to jatelo mwadwa en jatelo mabith manyalo mako gi piyo piyo piyo. Nikech mano ema idwaro, idwa obed gi jatelo simu nyalo donjo otieno sama ineno saa 6 otieno tulo muoch. To in jatelo manyalo mako piyo piyo ni ka tulo muoch mae motimore to igo simu ne ng'ane ne ng'ane dhi lor boda ma kamae ng'ane chung' itim kamae. Mago e gik mwatemo ng'iyo. Ok wanyal ng'iyo ni en jatelo ma kopenji penjo to penjo ni Obichalo ng'ama ng'iyo. Ng'ama kia gima onego itim. Mago e gik mwatemo ng'iyo nikech sani osechopo sama manifesto nosegol. Manifesto ni oko kacha osesom. Koro watemo ng'iyo bith mag jotelo gi kendo gi discipline gi time management. To nyaka sani nitiere wach moro ma ili Duncan Okatch. Kata kamano nyaka sani Raila Odinga owacho ni ok obi chopo e twak ma kamano kapo nono ni nitiere wechego ma ok omuli e twak ma bende dhi bedo kawuono. Mano koro biro keto twak ma kamano kama chalo nade? Nikech jomoko po nono wacho ni koro oseluor. Po nono oseluor ni Ruto biro loye gimomiyo koro wacho ni ok obi chopo kacha. Bende inyalo medo gi wachno ma ili Duncan? Mano e wach mane ila to ok onge kaka inyalo wacho ni Raila oluoro twak nikech Raila waseneno ka dhi e twak. In fact, e twak manokalo 2017 Ruto ema no ok odhi e twak mano jofwambo no organize. Koro kochopo sani nitie weche ma Raila osewacho. To luwore gi barua ma Ruto koso Kenya Kwanza nondiko ne jofwambo matelo ne wach twak ma kawuono ni. Mowacho ni Ruto nowacho ni nitie penjo moko onego penje, nitie topics moko onego oket kacha, wach mibadhi, wach kuo ok onego oket kanyo. To pok waneno ka jofwambo ma organize gini osemiye duoko mowacho ni hapana, ok inyal chikowa e penjo ma wadhi penjo koso topics ma onego wadil go. Koro kochopo kanyo Raila be nopenjogi ni nitie kaka osechiku nikech topics mumiwagi onge kamuketo ni nitie wach mibadhi, nitie wach kuo, usediro wach mibadhi oko. Mano nyiso ni uwinjo gima Ruto wacho to mano e gima Kenya kae gima chando jopiny sana molo gimoro amora. Koro kok udwa penjo penj ma very important ma jopiny dwa winjo. Onge kaka udwa wacho ni Raila odhi ochung' achung'a kacha to uwuondo jopiny gi topics moko ni wach thieth, wach akia ang'o. To gima ilo jo Kenya kabisa ema koro ok udwa keto. To mano e kama koro dobedo ni kaka Eric wacho maber ni onge ng'ama nyalo chikogi e topics ma gidhi penjo. Mano to ber. To ang'o momono gi duoko jo Kenya Kwanza mondo ginyisgi kamano hadharani to barua ma gindiko no be gimi jo Azimio to be gimiwa wan be wang'e ni onge ng'ama chikogi. Gima gitimo giluwo aluwa gima Ruto owacho no nikech topics ma gisepango go kata sani anyalo penje kata ka Ruto obiro kawuono e twak ma kawuono no gidhi penje wach wach mibadhi, wach kuo, wach mailo Kenya kawuono. Ibiro winjo ni topic no onge. To gimomiyo oonge en nikech Ruto nosewacho ni kuketo topic no an be ok adhi biro. Koro ok unyal blame Raila. Ang'e ni Eric gombo mar duoko kaka kaka Duncan Okatch oselero makar weche gi mag mibadhi en weche ma bende nyaka koro lose e yo makare. Adwa duoko Duncan ni wan ng'ama chikowa onge. Mana kaka isewacho. Wacho ng'ama chikowa kendo ng'ama ng'isowa topic mwadhi wuoye onge. Nitiere josiasa go siasa. Ruto ne go siasa. Inyalo paro kane walando mokwongo ni wadhi timo twak. Ruto ema nokwongo wacho. Ok odhi biro. Kendo aparo kane wan gi twak moro e magawa moro kae ba penje straight ni nyiswa ni dhi biro. Nodwoko ni ok odhi biro. Koro wang'e ni mago gin siasa. Mar ariyo, wan ok chikwa ni wadhi penjo kama. Gima ng'eyo ni topics gi oyier gi kwaluwore gi tabu ma wan go e pacho ka. Telo makare mwaluongo ni governance ok nyal koso mok obete e penjo mwadhi penjo Ruto. Mwandu, weche mag mwandu Ruto, weche mag kuo ok wanyal koso mok wapenjo nikech mago ema ketho telo makare e pacho ka. Koro wan ng'ama ochiko waonge. Samoro ing'e ni wan kaka jofwambo gi keyo, samoro wang'iyo barupego to wa ignore nikech ok ibi nyisowa kaka wadwa dhi penjo nikech rules ne nitiere mane osechik gi jogo matayo wach mag twak. Kendo wadhi tiyo gi rules mane waseloso chon, ok wadhi tiyo gi rules momiwa gi josiasa. Mogik aparo ni ogai mar ODM Raila Odinga ok oluoro biro e twak. Sani bende sani ing'e ni igoyo kwano, ung'iyo ni to en ang'o mwanyalo yudo kowadhi e twagni, en ang'o mwanyalo koso kok wadhi e twagni. Koro aparo ni jogo ma puonje kendo man kode oseng'iyo ba gineno, to pod ok wanyal wacho ni ok odhi biro. Nyaka twak otimore bochwe mok obiro, koro eka wanyalo ni ogai mar ODM ok obiro. To wang'eyo ni mogik wang'eyo ni sani bende twak ni opogore gi interviews mwasebedo kitimo achiel kachiel mwasebedo kitimo mar penjruok gi josiasa. Waneno ka ogai mar ODM gi Martha Karua notieko karibu seche 3 chieng' moro kae ka giwuoyo gi jopiny kendo nipenjo gi kuonde mopogore opogore. Waseneno ka mano bende otimre gi jalup ker William Ruto ko bende achiel kachiel gi jofwambo kendo ipenje penjo to duoko. Koro sani kamodong' ni en okang' ma koro gik. Kendo en kama koro kipindi cha lala salama. Koro se gimene ging'iyo. Sama opo nono ni kata Ruto ma koro go dhoge nodwa biro, obo nyacho moko biro. Koro sani en igo kwano ng'ato en hapa na pale, ng'ato ng'iyo wadgi ni wadwa ni kodonjo ka tanyalo yudo kura 2, ng'ani kowuok tanyalo kura moko 3. Koro sani gigo kwano gi te. Koro kochuno ni ka Ruto nyolando ni odhi biro, to odhi biro. Sama obo nyalo chopo moko biro koneno ka gini ok dhi gone kwano. Sasa sani ochopo kama jogi te go kwano. En ang'o ma kadhi e twak ni tanyalo yudo? En ang'o mok adhi e debate ni anyalo chomo kayudo. Koro mago sani josiasa koni gi koni go gigo kwano koni gi koni. Koro wan kaka jofwambo gi keyo wachung' motegno ni twak dhi mbele. Tijwa kaka ute fwambo gi keyo en chiwo thuolo mar jopiny ogo kogno jogo madwaro telo e pacho ka. Nyakwara Mogejo amedo paro ni okinyi ma kawuono thuon wach mabende watwake otudore kod twak mano mar jolara kom tend Kenya mabende biro timore midhiambo ma kawuono mano e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa. Twak ma kamano igeno ni biro chakore saa 10 ma midhiambo ma kawuono nyaka saa 4 mar otieno ka jogo malaro kom tend piny Kenya mano moting'o David Wahiga Mwaure mar Agano, wantiere kanyo kod George Wajackoyah mar Roots Party kaachiel kod William Ruto mar UDA kod Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Igeno ni biro yuoro e twak makamano mabende obaga kod ute fwambo e pacho kae. Welowa mabende antiere godo e studio kinyi ma kawuono antiere kod Duncan Okacha ma en okil Kamaloka kaachiel kod janon wechego mag siasa ka wendowa moro en Erika Oduor ma en jagoro mano mar riwruok mar jofwambo.